Kopogore gi mano nyakoro Mgajuanga e kinde ni matweyo mar Ramadhan medo mana kayo machiegni ni. Jotelo mawuok Wajir dwaro ni mondo sirkal oland oro mokwako alworano kaka midhiero maduong' e piny Kenya. Giwacho ni nok mar pi kod chiemo osechopo e rang'iny marach, gino mamedo rocho ngima ji mathoth e kaunti no. Gidwaro ni duol mano mar Kenya, duol makedo gi oro mar mondo mi okaw okang' mapiyo mowinjore mar rakruok gi chal makamano. Kanoloso hero mar kwe e alwora ma Ajuran, jatend kwethno Hassan Abdikarim nowacho ni onge mar pi kod chiemo osebedo midhiero malich mokalo. Ifanye juhudi zaidi. The National Disaster Management Team, the national government, wafanye juhudi zaidi. Hapa kuna shida mingi sana, kuna shida ya maji, kuna shida ya chakula, watu ni wanyama wameenda huko, iko shida mingi sana. Tunataka kusimiza serikali ifanye juhudi zaidi, ilete chakula kwa wananchi, saidia wananchi inshallah mpaka tupate mvua tena.